Patachiel maliet. Monego beni imi tichako winjo wach. Makoro akendo Osido wasenga nikech wach CAS ni iwacho gi dho ngere ni it's a thorn in the flesh. Kalure kod bill mabende kendo chako liek kendo mano mar duoko kata mana jolub joten migepe e telo. Wasenga. Jal michione chik, michione paro koso wasenga. Shida mantie kae oken kata mana ni wasenga. Shida en ni wan gi ji ariyo ma ok winj wach. To wach ma wawacho ni en wach mar katiba. Ok ni wach ma jokenya wacho. En wach ma jokenya wache, but giwache gi teko mar katiba. Mokwongo en niya. Ni CAS, mago gin migepe kata positions ma onge e katiba. To kisomo chik ma olieki kata proposed amendment bill mar National Government Coordination no wacho ni CAS kande gidhi report to ng'amilongo ni Attorney General. Kuri nyalo penjiri niya, ni to Cabinet Administrative Secretary, ere kaka en odhi report to AG, to ng'at muripo bed ni o assist milongo ni Cabinet Secretary to report ne rais. Emomiyo kacha ewa wacho ni position no en gima onge. Nikech ing'e ni the moment mi wacho ni dwa create position, kata dwa touch gima waluongo ni executive cha, nyakiter jo Kenya e referendum. To nikech jo serikal oseng'eyo ni jo Kenya bisani kura mora mimigi ok gibi participate be ok gidwa. Nikech chike machando jo Kenya ng'eny kabisa kendo none of them en mar creating positions ne ji. Ging'e ni nikech court nosewacho ni gimukelo nwani must have a legal backing. Masani onge. To legal backing no emomiyo koro gikete sheria moro. Ni waluonge National Government Coordination Amendment Bill. Ae bang'e waket jok maluongo ni Cabinet Administrative Secretaries gi iye kacha ae watere e bunge. Ting'e ni problem ma wantiere godo en ni kotere e bunge kacha